mibadhi e dierwa. Kaeto kendo accountability, kaka watiyo gi gigewa, resources magwa, nyaka wabed thuolo kendo walere malong'o. Kaeto kendo inequality ma wecha, mano pod wabiro twake mabor kabisa, nikech nitie kaka ja Kenya machielo oeo nyawadgi mabor kabisa. To jo Kenya moeo jowetegi gin mana percentage matin, 20 kende. Iro ka resources magi control economically ng'eny moloyo ji percentage 80 kata giwiye kata dhi kata 90, nikech sani nitie jomomeo kabisa e Kenya ka, nitie joma odhier ahinya. Koro sani kendo gima nyaka wami thuolo en jomatindo, nyaka waketgi e economic decision making, wakelgi e table mondo mi wawuo kanyakla. Ng'amiluongo ni Gen Z nyaka bed part of lake marwa mar 2060, nyaka Gen Alpha. Wanyalo translate negi aka ng'eyo kata ka inyalo bedo gi nyathi matin, to nitie kaka inyalo temo translate ne gimopare ngimane. Koro nyaka wa involve these people mondo mi wabed gi lek maber. Iwacho kanyo makare ahinya, kendo ang'e ni ken gi point moro make mana kanyo. Iwacho ni wechego mag inequality bende wabobedo ka wang'iyo ni ng'at mani piny cha ento ere kaka inyalo ting'e malo. Ok ni jogo momoko gin gimeda bedo momoko, to ng'ama ni piny kacha cha ento pod odong' mana kanya ka odhie. To bende iwacho kanyo ni rawere binyo bende luongo e mesa. Gen Z ka Hillary kama adwa ni wadhi yuyo madundo, ka waduogo to Hillary biro bedo ka ngiso ni to rawere inyalo nywak gi lwedo e yo machalo nade e kinde matwak bro bedo ka chakore odiochieng' ma kawuono yanga e kar romo mar KICC. Wakaw yuyo madundo, waduogo nyakwara Mogia Jwang, kik idhi